Kisumu kama koro jopidh rech nigi lit mathoth en ni jopidh rech kata fish cage farmers e dhowath ma Othanya sub county ma Seme wuok ka ywago lal masani giyudo kalure gi tho ma galagala mar rech thogo e dhowadhno. Millicent Adhiambo miyo aler mathoth. Piolel kabisa ugonglo bende ni malo te gimora mora tho e nam. Rech mane ina munego chamo setho te. Koro ywak mantie nto itimo nang'o? 6 years kwa ni biashara ni pogi mag botimbre. Dag pith rech odong nono. Gima inyal yude cages go gin mana rech motho. Jopith wacho ni gini andaki magikia kuma gichom ni mar mae kuma gigoloe yuto margi mapile kapile. Walal ka kich keja chiel mutingo rech 5,000. The lowest minyalo dan 500. Rech mutigo tam ne 1 year. To notiko 1 year ne dong mana notiko dong mana 1 month to uso December. Rech no enie chiemo, pesa ma wuok kanye enie chiemo. Enie school fees, eni minyalo gole kimiyo ng'ato goni go tongo. Nikech ionge kamoro miyo. Koro rech otho te. Ma kaka ditimruok onge nyithindo bende waleo go nyithindo onego bed ni dhi sikul. Uchumi bende ni malo. Ok wang'eyo ni wadhi chako gi kanye. Kech lupo ma nam ka endi bende imakowa kendi tweyowa malit ahinya. Itwagi kod Ramogi TV, moko kuom jopith madirom 20 wacho ni midhiero ma kama nochakore jumachiel mokalo. Kanyaka sani, rech manengo gitara osetho, gino makoro miyo gilal mathoth mokalo. Alalo keji sadek madwa mutingo rech mane tiari mana almost 1.5. Apart from that, fingerlings botho. Fingerlings mano nego bena restock kase uso moko. Fingerlings gimoro 70,000. Jopith go tudo wach makama gi chido mar pi mawuok e nam lolwe. Kagiyango ni pigno nyaka sani golo tik mang'we kendo loko kido manyiso ni ok ober gi ngima rech. Pini gozo donjo kama olilo tieko 2 days ka rech pod bera lakini kimiyo rech chiemo tok chiemo. Koro wandan to pini seche moko no pa en gi chiemo moro ma rech chamo. Third day koro rech ochako mgamo muya malo. Koro kwase ni kare gine miyo rech nyok chiemo. Kare no kene hali maber. Koro rech ochako muya malo ema koro chako thoe. Ei pond ka rech mantie ka onego bedi igo e pi kowuok e nambni. Koro sani pi ok nyal go ka wuok e nam ka biro ka nikech ka pod obiro pod rech bro medo tho mang'eny mohingo kaka gisetho. En lal maduong' ma ojuko jopith rech e dhowath ma Othany ei Seme sub county. Ka koro kwayo gi maduong' en mondo tim nonro mapiyo mar nono gima dikel midhiero makama. Ani manyanyo sirikal kich county government wa ong'eyo problems matimo waka. Apart from national government. Gitimu uchunguzi gikonyo mondo wa start again. Cages nitie mbitika. Wana ukorani gigano cages. We can start again. Give me wa fingerlings. Give me wa kata some feeds. Wachak again. Gicompensate wa elal mwaselal. To gimalich ni pigini. Okang'e no bro rumo bang' higni adi. Kata mana rech moluongo ni wild fish. Rech wa manyana. Bende koro tho along the lake shore. Koro mago duto te gen gima they affect almost all the fisher for community. Komachielo, jatatije e Kenya Marine and Fisheries Research Institute, Dr. Christopher Aura, wacho ni gisetimo nonro ewi wach mandibed ni okelo tho mag rech go, ka wacho ni midhiero makamano itudo kod lokruok mar kor lwasi. Now this is an effect of climate change. Now because of these extremes in weather, now an aquatic ecosystem like a lake, it undergoes water mixing. Now a bit cold water replaces the warm water, and this warm water is dispersed over a distance. And it may happen that it is being dispersed over a distance where we have cages. And something that is quite unfortunate is that some of these cages are located in shallow areas where there is now minimal circulation to counter the spotted upwelling. And that subjects this fish to a shock. Jopith rech go koro okwa mondo kik bed ka wito rech mothogo kendo e nam, ni mar mano biro mana medo kelo midhiero ne rech mamoko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Seme, Kisumu County. En wach